maidendo ni Links Road koro geno yudo fungruok bang' bad migawo mochung'ne gedo mag apeyni e thurka kura. Singo mar chako kongo apayano ka ochakore tarik 1 mar dwe mar 8 higani, ma en koluwore gi ywak mag jogo mabende osebedo ka tiyo gi apayano ma osebedo ka ok kalre to chutho e kinde mag koth. Jafwambo marwa e kaunti Mombasa Joja Oko ne oyudo thuolo mar loso gi achiel kuom jatend migawo mabende ochung'ne weche mag apaya e kaunti ma Mombasa ma Daniel Manyala. Machiegni ahinya jatelo inyalo chakonwa gi nyingi. Nyinga iluongo ni Dan Manyala, an jatend migawo mar apaya Mombasa County ka. Ywak osebedo thuolo malach to chutho ne jogo matiyo gi apaya manyali, akia ni be usewinjo wachni. Nitie wang' apaya mosebedo ka miyowa shida kabisa e dala mar Mombasa kae. Wang' apaya no iluongo ni Links Road. En o connect the Mombasa Malindi Road from one side koa Kenol kobiro nyaka Kongowea. Nitie section mar wang' apaya no mosebedo ka diere koth chandowa kabisa gi pi oula. To en ang'o mosetimo kaka kaunti ewi rach mar apaya no nyaka sani? Sani nyocha wasebet piny gi jo Kenya Urban Roads Authority ma nyocha giseyie ma koro sani gidwa chako lose. En discussion mosebedo ka dhi mbele kabisa kuom dweche buora sani. Ichan chak lose karang'o to chenro mag wuoth koro dhi chalo nade e alwora Manyali? Kawuono ne gigolo directive mawacho ni tijno koro dhi chakore chakre tarik 1 dwe mar 8. Miyo koro wang' apaya no biro bedo no lore ma koro biro bedo no kokalore. Koro wakwayo joma tiyo gi barabara mondo ging'i kaka ginyalo tiyo gi barabara mar Mount Kenya Road. Wabiro bedo e ground ka direct traffic mondo mi kik jam bede, mondo mi ji kik lal sa iyo. Mae en tich mabiro konyo ahinya barabara ni nikech kanyo osebedo ka chendo higni buora. Ote mari mogik? Gima nyalo wacho mogik en ni mae biro nikech tich mwasebedo